Come on, you're thinking of you. Go tigo mosiche na nyithindo. Shut up, open the door, Dianini. Yawadhani didalo Okanala weekend on Yirito Bloody monkey you get out. Please, darling, yemondo imiya chiemo nyar mama. Kechinega. Akwa nyar mara, ing'eyo? Ahere ahinya baby. Bure, wek luonga ni baby, dhi chiem kumiaye. Please, honey, don't do that. Okana chaka go ikendo toto. En mana wach kongo, miya arakta kuon matin nono ogeng'na e kech. Isegoyo kana mi chiemo, kihero nega mondi nega. If you want to kill me, kill me. Mr. Goya Koro enango